Atene ni mbaka bende nyaka chop ne jopiny wawinjane duonge. Adwa wadhi e kaunti ma Kisumu. Yaore Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Ichiew nade odiochieng' ma kawuono. Tinyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Kisumu kono. Mar mondo mi wawinjane ni jopiny to wacho nang'o kotudore koda kaka duond bura mar ODM kaachiel kod mano mar UDA nyaka sani koro manyo jokanyo manyien e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Millicent. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel ka wawuok e gwenge maero kaendi Kisumu kaendi aneno ka wachiew maber, kata kamano kothe mago mana kaka nokoro kod duol mochung' ne koro lokruok e kor lwasi. Ka thuolo ni endi Joyce dhi mana achiel kachiel mar kawo pa jopiny kochunyo kod kaka duond od bura mar UDA kachiel kod ODM sani oni e ng'wech mar manyo jokanyo e gwenge opogore ka bende wayudo ka bende duond bura mar ODM bende kocha bende temo ywari ahinya ka gikwedo ahinya yo kaka UDA osebedo ka soyo tiendgi kaluwo koni endi. Ang' adhi achiel kachiel mondo jopiny onyiswa ni to koluwore kod chenro makamano ma UDA kod ODM ni e ng'wech mar manyo jokanyo mekgi manyien, gin to ginyalo wacho ang'owa, to kaka bende ODM osebedo ka gwere kod wach mar UDA soyo tiende kaluwo, gin bende mano ginyalo golo e pachgi e yo machalo nade. Machiegni ahinya abo chako kod ing'e kamera nyalo golo gudu mondo ichak na gi nyingi nyisa ni kochunyo kod thor wach ma wan gono, in pachi chalo nade weche kaka UDA ODM manyo jokanyo manyien mondo ndikre kaka jogo ma bro bedo kaka an ja ODM an ja UDA, bende yudo ka ODM bende nitie kwero weche kaka UDA osebedo ka soyo tiendgi ka manyo jokanyo kaluwo koni. Machiegni nyinga Vicky Omondi, ae Moroni constituency, Kisumu County. Owacho kama wan wagero kamano ne ogaye Raila Amolo Odinga nikech osea kodwa mabor moneno lochne mang'eny e gweng' dala waka. Omiyo UDA kata temo kelo tiende to luwo Nyanza kae Raila pod nigi stronghold. Omiyo wan kaka jo ODM pod wamako Raila kendo wachung' gi party wano gimoro adi. Don kamano jo Kanyanam. Omiyo wan babano mane odwa oduma kata koth goito mane ang'owa. Omiyo wan dala. Yore mag mikruok machiegni mana mapiyo piyo. Erokamano an Omondo Chieng' kendo jothurwa luonga ni team manager teni TM. Aja ODM party mongirore kendo wasea gi party mabor ka wabiro nyaka kawuono wantie 2024 kaka jo ODM party. Thurwa ang'eyo ni Kanyanam gin jok mawinjo wach kendo gin jok ma ong'eyo kaka dala oti. Gin jok mong'eyo ni dala bedo gi thuon achiel mok thuondi ariyo kata thuondi adek. Waonge wach gi jok miluongo ni jo-UDA. Waseneno joma moko bende machalo gi jo-UDA go, kane wachako KANU wanenogi, kane wabiro e Jubilee wanenogi, nyaka e PNU bende wanenogi. Waonge kodgi gi wach. Wang'e ni wabro rado kodgi e debe gibiro wuok gi ng'at achiel kata ji ariyo kende ka ng'eny, to jomodong' gin jo ODM party kaka watimo pile. Warwakogi mondo mi gibi gindik joma giparo ni ginyalo ndiko. Ang'eyo ni gin gi mit bilie. Jothurwa mit bilie kobiro to wachamo. Kwasechamo mit bilie to wadong' jo ODM party kaka wan kaka kawaida, mane kaka wabro dhi beyond 2027. Siasa mar individual gi stomach ok wabigoyo, wabro go siasa mar ODM. Erokamano. Amachielo mana mapiyo. Yawa, umo kae to kuda wuo. We amako ningi kacha. Sawa. Chungter. Oya nyinga Ronix Odhiambo lang. Kamoro no bia primary school ndara marachni. Sani kaka wan jo ODM motegno. Jo UDA go be wadwara nikech pesa ok em wadwaro koso nang'o. Gibia wacham gi sama gitiyo ni. Kadiponi tarik 2027 ochopo. Ken mar Raila Amolo ng'owa? Odinga. Ibedo mana jao? Odinga. Ibedo mana jao? Odinga. Anaonge weche mang'eny sawa. Erokamano madhe inyalo wacho ang'o sani wan gi ng'wech mag UDA ODM gitemo manyo jokanyo mondo ndikre obed members kata jokanyo maggi. In pachi chalo nade? Wayudo ka che kaka UDA osebedo ka soyo tiende to ODM ok ne ka wachno morogi gikwera ahinya. Inyalo wacho ang'o? An kuom nyinga iluongo Lilian Anyango Otieno. An ajaero ajamaka. Tachandora kae. An ang'e ni ODM e chama mwaringo kodo. UDA mano kwadwar
Kendo Ruto wadwaro mondo idhi dala ichandowa nikech buogo waonge go. ODM e chama mwang'eyo. Ana onge wache mang'eny manyalo wacho. Raila Amolo Odinga. Amoso ujo kaja namno kweu. An kom nyinga luar vele tawuor. Wan chama mwang'eyo yaero kae en Raila Amolo Odinga. Jo UDA kadwa wabiro chao pesa go to kura wadhi kanye. Kato biba na gango waro kwa duare Ruto dhilala kidwaro kura dhikao ejo ilango. Be usendiko ruma ODM en chama. Wasendikore kendo wan gadier wadhi gomburu kata gikwalo pod warama. Raila nyaka chieng' donjo e telo. Obedo ni tek to biro do? ODM. Ng'amogik. Erokamano gi nyinga iluonga ni Matthew Jumawino. Aja Muoroni ane Ombei Ward. Adwa na wach achiel mawinjore kama. Wasewinjo ka Ruto wuondowa gi ute moko migero. Mabe wuondowa ni youth yude tich. To gin tije maonge gima konyowago. Afadhali gerni ot minyalo piki dage to gerni ot ni dhi tiye to tok ka god nosege to gima biro konyi godo onge. Wan wach kaka jo ODM ma jolup Raila Amolo Odinga ni wan e Nyanza waka wadwar ni jogo biye to gimiwa no lakini gima wadong wan jo ODM. Wach mar ariyo matieko go. Awacho ne migayo Ruto niya owe wuondo jopiny owacho wach gima no wachonwa ka no campaign no biro konyowa godo to we wuondo wagi weche mowacho kod sani no dwa no konyo jopiny gima konyo jopiny onge wadwa nyiso Ruto niya wane Nyanza waka obiya ok wabiriembe gima duong' nong'e ni 2027 odok dala gi ng'wech ma wilbar manotingo Raila Amolo Odinga cha emwadhi tingo godo kwadwa kago dala eruru kamano jokanyam Weche ndikruok UDA ODM iwacho. An kaka nyinga Brano Odhiambo Nyango. An ok anyal ndikore UDA, an asendikore ODM. Gik moko mano okoringo kokalo go ndege ko ngio promise waka ok wane. Ruto ikri 2027 idok dala. Mana kamano Joyce sewinjo paro mopogore kowuok kuom jodak mahero mabende yango ni gineno ka pek duto ochomo bedo jokanyo mar ODM. Kata kamano Amit Bilie to giyawo igi mar kawo. Kawo kamano giethuolo ni endi aduoko ni mondo mi dhi nyime kod thor wach ma wan go e mbaka romo motenore kod UDA ODM kamanyo jokanyo kendo gilarore e yo mopogore opogore mondo mi giyud jokanyo manyalo ndikore ka donjo e duond buche gi mopogore go mondo mi gine kaka ginyalo dhi gi weche siasa mbele kaka nyime biro. Kawo kamano aduoko ni studio mondo idhi nyime. Joyce an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Mak mana ni nyisna jo aherogo ni Mit Bilie gi were godo mane mamiyo ponono gi yiero jotelo makosemiyo gi pesa to onge kaka dhi chwal agenda magi e yo makare. Med mana luonwa chenro mamoko odiochieng' ma kawuono wang'eni wabiro bedo kwaneno kuku kaachiel kod tiendgi e weche manyien